madhi kelo pogruok maduong' paw siasa. Ang'e nyalo bedo mang'eny, ang'e jopiny bende kata mana kana chiwo pachgi odiochieng' manyoro ka nwaringo gi story market kod mano. Wang'e kata mana historia mano mar Raila Odinga kanyakla kod Kalonzo Musyoka. Wang'e ni Kalonzo osebedo kata mana kasire chakre kata mana higa mano mar 2001. Wadhi higa mar 2007 nyaka koro yiero ma bende koro nowuok en. Nikech ang'e ni bende jopiny nyalo bedo ni penjo ni to koro ng'a biro bedo ka chung' mane kweth mano mar Azimio. Mana Azimio bende wacho ni sani sapodi yiero mar higa mar 2027 podi gin kaka Azimio bende pok gichuodho kata mana gichuogo ng'ato ma bende gibiro bedo ka gigine ka gichungo. Akeno mulo mana kwatieko ramna thor wach makama. Awinj mana pachi mogik bang'e wadonje thor wach machielo. Ing'eni kamwaloyo go Azimio ni gin giwacho ni pod 2027 pod bor. Pod gik moko gin pod gipango. Wating'eni waseng'iyo mbele. Wan wang'iyo ga 50 years ko waduogo chien nikech seche moko kwan ka Ruto wuoyo kamano to seng'eyo intelligence ndie to wambo ng'e kaka wapango siasa. To pango siasa nyiso ni ichako go cut chon. Ing'eni gin pod girito ni gin gidhi yware sati. Nikech ing'eni jo western be wacho ni nitie gima ne gichako ni leadership must come from the lake, yani wuok e nam. Gibe pod girito ni leadership gi wuok e nam. Jo kapa kocha be gin gigopgi giwacho ni Kalonzo se sacrifice for long gidwaro jo coast be dwaro. Koro ng'ene samang gidwa pango mesa ma ji yware sati ma ng'e ni ng'ani ema koro wada tero to ng'ama gidwa tero no ing'ene pod gi believe ni embe en gi capacity mar piem gi William Ruto. Koro ing'ene kanye mwago kod gi kwan kendo wayawo gi kabisa ma ke chieng' ma gi declare candidate to wan ing'ene wan wasechopo 95%. Koro wadong' mana gi 5% moyuogo wigi to mane gima mistake ma gitimo. Afadhali koro ne giwacho ni katek to obed ka Jakom ok chung' afadhali koro gichung' kata piyo wanda dichiel. Koro giwacho ni koro luo pod obedo kanyo to jomoko be machielo. To jalo pod penjo ni siasa kata mana kichako. Ichake kaka mana pod dongruoge pok ochwale to nyaki go kwan ing'eyo sani dineno ka mheshimiwa gini ni e dialogue. Giloso kaka chike dhi bet gik monego bed ni timore. At the same time onego bed ni pango kwan kaka kwan ringo. Nikech Jakom ok nyalo golo statement kokia gima timore. Ing'eyo gima ang'eyo ni otimore ot kanyo en ni liet nitie nikech nitie ji madwaro gini. Nitie ji mang'eny mabo goyo ng'iyo ni to gin ma gidwaro gibed endos. Lakini ng'ama bed endos Azimio nyaka bed gi ng'ama nigi teko, ng'ama nyalo convince Kenyans, ng'ama nyalo nigi mbi manyalo yombo Ruto. Nikech king'iyo for example ni Kalonzo mokete mesa kata ng'ama chielo okete mesa to kwan monego goni to joluo be biro gocho 100%. Kenya nitie gima nitie wi joluo ni gini osebedo kwa yombowa ok wa believe ni ng'ani nyalo yombo ka ok en Jakom. Koro ing'eni nyaka go kwan no i reduce to 50% kata 60%. Kidok kor kambani kocha ing'eyo maber ni bunyalo golo wakamba tema gonu kura. Kidok kor Kaluya to Luya be ncha dwaro lojni. Gibo wacho niya ubet reigi nikech onge ng'ama nigi teko kacha mopogore gi Wetangula gi Musalia. Koro ma en kwan mar golo ma onego ging'i matut ma ging'e ni to kwan mane ma gidwago ma specific ma biro miyo gi kawo telo. Ang'e be nitiere ga wach mar trust issues kanyo kochopo kinde mag yiero ng'ae dhi sidhi to ng'a ok dhi sidhi. Dong Charles Midenga.